kod lit kod kuyo okwako anyuola moro e kar dak ma Pipeline bang' kane nyargi moro ne onegi kod jaode. Kaluwore gi anyuola no, Susan Nabwire ne onegi tok jaode ma oseyangi kaka Cyprian Mukoe ne oduogo ot kendo oyawo lweny gi jaode, ka wachore ni ne ochich ni Susan ne ni kod ng'iyo mar hera oko mar keny. Jafwambo mar Armstrong Osutwa miyo ler mathoth. Lit, kuyo kod piwang' en anyuola man kod rem e dho chunygi. Nyargi onindo, nyargi ne owito ngimane e lwet jaode kendo wuon nyathine. Susan Nabwire ma ja higa 27 ne onegi otieno ma tarik 13 dwe mar 8 higani e ode mayudore Kware, kar dak ma Pipeline. En nek mane otime mbele jatich ot gi nyathine ma ja higa 1. Anyuola ni paro maler otieno no chieng' mane Cyprian Mukoe ma ja higa 44 ne oduogo pacho. Mutini ne omuoche kinde gi jaode ka ochune mondo bi e simbe mar ong'we yamo, password kaachiel kod pin mar M-Pesa. Wachore ni jalo ne chich ni jaode ni kod ng'iyo mar hera oko mar keny. Otieno no ne odagi chiemo kendo gwandruok makamano ne odhi nyime e otieno. Sasa ugomvi liendelea hivyo, akaanza kugombana, akapiga kwa Susan kofi. Susan akasema leo utanipa simu yangu. Akasema nikwambia nipatie pin. Usipo pin nafanya nini? Nitakuua leo. Akasema utaniua na kisha nitakupatia pin ya M-Pesa. Akaamuka akaenda hapo ndani. Akatoa nguo, akajipiga picha. Bila alijipiga picha, mfanyakazi alikuwa ananiambia, bila alijipiga picha, akatoka akamwambia wewe pia toa nguo tujipige picha. Kalore jatich ot, karasa ochiko otieno, Cyprian ne ochungo kendo dhi e baf. Eka bang'e ne oduogo gi le. Ne otongo jaode e ng'ute kendo weye gi adhola maduong', mano mane oweye gi rem mathoth e dier ot. Ywak mage ne ogore lwanda, kaluwore ni Cyprian ne omedo monje nyaka ne owito ngimane. Alipigana waking'ang'ana kwa Susan. Akaamua akaingia hapo, akaleta shoka. Bila alikuja nayo shoka hiyo, kashoka kadogo hivi, alimgongea hapa kwa shingo. Susan akafanya sana, anguka, akawacha tena, akamrudia, akamkata. Susan akaanguka chini. Bila alianguka chini, mfuata akamgonga. Akaamua akaenda kaleta kamba hapo ndani, akamfunga. Katingiza na pisi hizi pia akapitisha kwa mdomo. Bila alipitia hivi akanaona na anakana alikuwa anafanya hivi macho. Akaenda akachukua kisu. Akasema nilikwambia nitakuua ukiona. Akafanya hapa hivi. Nitakuua ukiona. Kondi kodhoge. Jatijno koni tok monj makamano. Cyprian ne otwe tole ng'ut Nabwire kendo ywae e bwo tanda. Bang'e ne olokore kod jatijno wuon kendo bambe. Tok mano, Cyprian noloro ne jatijno nyathi kaachiel kod ringre min gi e ot kapok ne olal gi simbe gi mag ong'we yamo. Akamwambia sasa, nataka kufanya vile nataka. Nataka kukuwa na wewe. Nataka kulala na wewe. Wewe kamwambia hapana, ukikataa ndio wewe pia nitakuua. Akalala naye, akamaliza. Vile alimaliza, akapanguza damu, akarepo huyo msichana. Bila ne oringo kanyo, kendo turo dhot ne gigolo ringre Nabwire kendo tere kar kano ringre mama Lucy. Susan Nabwire ne tiye duka moro mar M-Pesa mayudore Machakos Country Bus e chumba ma Nairobi, ka jaode no to wachore ne owito tije kaka obila kendo nyaka sechego ne tiyo tije lwedo kar dak ma Pipeline. Obila oseyango ni ne gin dhi achijno kendo dine tesendo obila ma Embakasi ka irito chwale doho. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.